Bila silingi to wadhi okang' moro keti utilie tuwe kiwango kingine. Kiny Kesho ang'eyo ni jomoko dendgi nyaramo, wengine watakuwa na umwa na mwili, to wabro Masai ile dawa ya Masai thumuni. Hii vyombo zenu DJ obedebeda tinde kanyo. DJ ukaketi karibu na vyombo mondo wayudu kaka wanyalo lemo. Upate jinsi ya kuomba. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Kada kinjo kade ni murami matin. Kama mwili nakuuma kidogo. To kidogo pia lamu. Anu lamuni kama naombewa. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Upaki Yesu Ruoth. Amen. O atieko kodosie panano alimaliza na rafiki yake huyo. Kendo jok mo wuotho go Nyasaye lo kichokruok. Tembea nao wote umekaribishwa. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Upaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Yesu upaki. Bwana asifiwe. Odo konga wote ni kinka. Alikwambia ukiwa hapa mwana uko. To Nyasaye wao wakiote kwa maduong'. Karibisha na nguvu. Kendo jogi viti ga winja. Hao wanakusikianga tu. Kawuono nyaka gineni. Leo wanakuona. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Wan kod Madari. Tuko na kanisa Madare. St. Abraham. St. Abraham Madare. Mano Mesia. St. Abraham Mesia Madare. Ayudi ng'at achiel mondo rwak nau. Mmoja awakaribishe. Chunya ga bomo na mano botimre piyo piyo. Kwa haraka. Awinjo ka ndema ne boko mapoko wer. Kuna zile nyimbo hazijaimbwa. Mona go were nyim chokruok. Tunafaa kuimba kwa mkutano. Upaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ndema ne mapoko wer. Zile nyimbo hazijaimbwa. Ayudi ja Madari achiel. Mtu wa Madare mmoja. Kapuka kalo kanyo. Kabla apite hapa. Ah, Nyasaye rwaki. Karibishwe. Muso dumo na Nyasaye ni mrembe. Amen. Muso joka nyimine ni mrembe. Amen. Muso ganda Nyasaye ni mrembe. Amen. Haleluya. Haleluya. Jarima moro gutieno sana. Ngapi wako na furaha? Adoko na Nyasaye erokamano. Anashukuru Mungu. Kumarita muso itobudo muchope emani. Ulinzi wake mwalimu mkafika hapa. Upaki Nyasaye. Amen. Arwako umang'eny. Nakaribishwa sana. Kechika karwa. Hapa ni kwao. Haleluya. Amen. Kuro kikibed gi luoro. Siwe na uoga. Upaki Nyasaye. Amen. Nenga kia lunga Musa. Anaitwa Musa. Anaja Sembo. Anatoka Sembo. Hale kanisa Madari. Anaomba kule Madare. Madi Nyasaye gwedho. Mungu awabariki. Amen. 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 Amina. Amen. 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 O japuonj wacho no moro se luongo ng'acha. In mo wach ni sani osewili. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Wan kod Moar Roho Israel. Tuko na Moar Roho Israel. A current churches of Kenya. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Donge mtenya kama Kenya be. Kamano jaduong'. Nyasaye. Wamosi ni haleluya. Haleluya. Wamosi korea moni haleluya. Haleluya. Ago ni Nyasaye malichiro kamano. Nashukuru Mwenyezi Mungu mkuu. Ele mawaro Israel. Yeye ndiye Moar Roho Israel. Oka biro kenda. Hajatembea peke yake. Wan kod jowadwa. Ako na wenzake. Wate wan mawar. Wote ni wa Moar. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Ja Moar Roho Israel manika. Mtu yote wa Moar Roho Israel aliyoko hapa. Malo kama intie. Tasimama penye huko. Malo. Haleluya. Bwana Yesu ni haleluya. Haleluya. Upaki Yesu Ruoth. Amen. Kama gichunye no. Penye wamesimama hapo. Ani kod mama na mar diocese. Ako na mama wa diocese. Ene bang nuwo eniaba mar wa mama matin kumoso chokruok. Ataongea kwa niaba wa dada kwa kidogo akisalimia mkutano. Ani gija punyina mar assembly. Ako na mwalimu wa assembly. Antire oka. Ako na yeye hapa. Dada Nyakana nika. Dada Nyakana ni yuko hapa. Kwa piny Kisumu. Ametoka kule Kisumu. Wani dada Lilian. Dada Lilian hapa. Wani oka. Tuko naye hapa. Upaki Yesu. Amen.
Mama ni wa Kisumu wachi nyingi tiwene mama Diocese wachi tukinudu koni. Aliyetoa Kisumu akaseme aache mama Diocese na irudi huko kwingine. Auyo ki Pamela. Ananena na Pamela. Amen. Amen. Wacha dakika chiao. Dola amen. Amen. Wamosre huruma teka. Amen. Ngamo chuni mondo bika onge. Koro we yueyo kaki yueyo. Pombe go chun. Koro tika ngamo ngeni garamo dhi. Kidhi YouTube ibo yudo Pamela Okome mano an. Adako mathuon dhi giduogo. Ajali nyocho dwa nega tarik 11 Desemba. Koro aramo garama na tiyo ne Nyasaye nikech natony. Koro ng'ama dhi chokruok jogo wada. Nikech kata kawuono problems mana yudo pod drama nyaka kawuono. Leo hii maumivu bado ako nayo kwa mwili. Pare natia. Bado anafanya tu. Koro ng'ama ngima karinge chokruok to wang'o iya makatuore ni kata gombo mana nogoye. Watia winyi ng'o matek. Gimomiyo ategne chokruok kae. Nyathi moro awinjo kawuoyo kawacho no jasembo. Mtu mwingine akasema yeye mtu anatoka Wasembo. Kae to pare na nyathi gi Adams. Nyasaye. Mtoto akina Adams. An nyanyuonge. Anatoka kula nyuonge. Koro nyithi wanie chokruok ka tek marach. Wako hapo kwa mkutano wote. To gimochako mora kendo no sira gi jomo waro Israel. Ategno kusoka tegno. Adonjo kusoka donjo. Koro kata karach ni. Hata kan vibaya kwako. Nyaka nano sibiro. Kana amekuja. Koro ibro tiyo gi thuon. Utafanya kwa lazima. Nyasaye bicho. Mama Diocese. Kawuono opaki Yesu. Opaki Yesu. Choko duto opaki Jehova. Opaki Simba. Awinjo ni dwaro puonj. Opaki Yesu Masihi. Opaki Jehova. Mupawni ok dwari ngoche. Hapa wataki wale waoga. Opaki Yesu Masihi. Idwaro jogo madhi. Wataka wale wanaenda. Opaki Yesu Masihi. Kaka ne mon mathuondi. Hapa kuna Minyalo pim kod Ana. Dhako makanyono piny to nyono piny kong'eyo Nyasaye moting'o. Kendo kata kanowuok e ode to ng'e Nyasache mamanore godo. Kata ka jal moro wuoyo to kobadhe. Niro ng'e Nyasaye moting'o. Kendo ng'e Nyasaye mamuong'o ne piny. Miyo kata ka piny obedo piny mos. To dhako nyalo ywayo. Dichuo nyalo ywayo. Opaki Yesu Masihi. Opaki Jehova. Dhako mosiepa noruonga. Mondo wakel Yesu wuothe dalani. Iluonga ni Yesu ratego. Iluonga Yesu akelo. Iluonga Yesu janyalo. Opaki Yesu. Ing'eni kana awinjo wach. To winjira dogi e piny kaluo. Tanuang'o ni mata jal mosetho. To nitiere Yesu mangima. Makawuono ikele dalani. Mowinjira dhako ywa. Dichuo ywa. Jadolo ywa. Jatelo ywa. Jonabi mondo ywa. Opaki Yesu. Awinjo ka pap dwaro gimoro. Amen. Opaki Yesu. Amen. Nyinga. Majina. An Jacqueline. Anaitwa Jacqueline. Anyara Alego. Anatoka Alego. Atede piny Alego. Ameleka hapo Alego. Ani luonga ni mama yao. Amini nyaka jodongo. Amini nyaka jomer. Amini ng'ata ng'ata. Amen. Ing'e ni nitiere mama Diocese. Mama Diocese hapa. To wachne ni biro kuomi. Owe Yesu obedi Yesu. To ng'ato ka ng'ato losre. Hallelujah. Fwale Yesu ni hallelujah. Opaki Yesu maruo. Wan gi mama Lilian. Kuna dada Lilian. Mawaro Israel. Mwaro Israel. New City Assembly. Watch matin nyanabi.